live chenro mari mar Kuku Mar Wach banka no se lose nyakalondo gokinyi chenro mar apaka mari lolo jopiny Sani Haron nyakikele kende chenro mari mar Comtel to nikeche osoko weche moko matutu mokalo chalo ng'at mokao yien to soko godo thuole ka thuol dhi kuchande bedo ga korot kocha liet nyaka wuog mana koniere migosi Onyango Olo manen speaker mar county assembly mar Kisumu Sani ruoko komanyo komneri mar bedo governor e Kisumu county ang'o mano timore gachgi mane ringo maber chande gi kar kanye mane gipogore paro koda gi driver conductor wuok de komo chomo joma nie gari bedo wuok kachiel to driver to dong komako steering kende bende ginyalo chako dogo duoke ne nyamburko ni koso ng'ato ka ng'ato nyaka dhi mar mondo megine gichagi kaw gari ni kendo giriambo tinde gima rach nyamburko koso en mana siasa mar goyo koto wich mare maler niri onyalo timo godang'o e Kisumu county nyinga en Haron Otieno kete ka nikech mairi tipo ma piny luo te neno live Migoso Onyango Olo idhi nade jaduong antie jaduong John aketa mosi ni happy new year nikech igani ripo kidonje TV mar Lolwe TV jaduong mago te wakao happy new year misawa ber duto warwako Mheshimiwa Onyango Olo ne kar kanye en gima dhano penjo jaduong ji ok neni Onyango Olo nitie yes kendo en Kisumu ka kawuok tadok na dhi neno joga Nairobi yes koro ndalo bende chopo ma watemo concentrate timo gik madala kuom mana ng'eny ka sama ilose ndalo chopo mar timo gik moko madala wang' ni chalo ka gima telo chomo piny luo ter telo chalo gima biro dala in ng'at mosebede bath nam kocha to gi konieri wang'i neno ang'o ma samoro wan wang' ok nyaneno erokamano Wuod John abwok nikech aneno ka jowago osigalagala to mondwa goyo tenga ni telo osedonjo yes to telo mosedonjo maneno ka waketo ruedhi mwadwa yang'o to wuodwa to pod nie thim menyo ka kwacho gware nam e bungu kucho to wanatim nang'o awinji pacha en ni nyaka Kenya yudo uhuru jakom Raila Amolo Odinga yes pok obedo machiegni gi yudo loch machalo kaka obedo go e kinde ma koro wantie ni to nyaka wang'e kendo nyaka wayang adiera luo nogo ngero ni yie nimo ka chiegni go kuom mano wanyalo mor mwabed moil to kok waloso preparation maber yes to ng'ato biro to tucho yie wano e dho wath yes ka wakoro dho wath waneno ka ma yie wanyumre piny an ang'eyo asebede party mar Kenya asebede national leadership gima nyalo wacho ni nogendni mamoko gi chunygi tut ahinya kendo gikano gik masiri matut ahinya ogandni wa mag joluo wadwa bedo joma wahero go kor weche wabende ni oko wach samoro nyalo idho weche ilowa yes maidhwa masiri wa ok wapand aparo kinde moko be usomo kata gasede jomwandu mokuyo giwinjo ni ng'ato tho ni to mothoni ni kata chiege ne kia kata ni mwandu moko ne en go kamoro chiri moko manopando ma en owuone mong'eyo yes to kendo ka ndalo ne dhi tineno korango nyathine mo majakore to lidho kata nyakware to siemone ni mabe marwa maebe marwa to wan to giwa mwatimo ni oko te yes kuom mano kwayo na oganda ni kama koro jakom twanyo got ni wabeduru jo Kisera wabeduru jo Mbola wabeduru jo moyie ni wan be nyalowa mondo kiny walochi in achiel kuom yawuot luo mane nentiere kacha chande sama ne loso riwruok mar tiene kachiel koda gi Jubilee ni ng'e chon kendo sama ni wuotho mani loso ga kata gi jofwambo ana wuon iloso koda one of the press conference mai kane pod an Kibera kiwacho ni un ga dieri ne udhi kawo telo nieri ka ing'iyo Amolo Odinga kama osechopo kech oganda chi ng'eyogi ineno ka gini en a sure bet koso piny pod mondo mar wacho ma ne anyalo bedo gadiera nikech ne an e iye yes kendo ne an e jikon kamitede yes kendo nang'e ni waolo chumbi marom nade to mo waketo machal nade yes kuon dhi chiek koso ok dhi chiek to gir kado cha awe nade otwak maber kose sani an oko mar jikon yes anyalo mana timo analysis kaka jaoko kaka in yes nikech ng'ama kwaya kata ni Wuod Olo kibing'isa to chumbi wani kama kaka iole ga kose wadwa ole kijiko adek kose mano ok dhi tuch onge kuom mano
wach mar sure bet adwa ni jaluo gole dhoge. Wach mar ni deep state wan go akwayo jaluo mondo gole dhoge. Wadhi uru ka gima waonge support mora mora wado wayudo gini gi yo mora mora gi rieko mora mora gi teko mora mora. Ubed deep state. Yes. Ubed ngata madwa konyowa. Ko biro wanagoni Nyasaye erokamano. Wadhi gilweto nono. Wadhi kaka yande wadhi ga giteko watek koro moro mar sirikal biro cha. Yes. Obed nwa masambulwa magone go erokamano. Ni oyuoro wane wasemako ka koro gima tamo gacha wang'yo dhirwa. Lakini migosi Onyango ise bet kod oganda ni eri. Ise neno ka iri to chal ka gima onyiso nyako adieri to ka chal ka gima okonyis nyako adieri. Central Kenya wacha adieri ne gisiro wuod luo koso. Kalure gi kitgi samoro mani sende thuolo mano kalo chien. Okuyu ok en ng'ama rach. Yes. Okuyu ng'ama ber. Kendo kimiye thuolo moko ikase nowachi ni chunye garaka. To bro nitie gik mobiro wacho ni ma ok anya wacho kama nyithindo nitie. Ang' warom sama kama. Yes. To nitie buche ma kong'ado to ng'ado dichiel. Ong'ado dichiel. Kinde mane waloso party giriemba Nyeri giriemba Murang'a. Murang'a diriyo Nyeri didek. Ka ginyisa ni ok ginyal luwo ng'ama idhi twe. Awinji. Uhuru ICC dhi tweyo. Gin interest margi kaka oganda en kahawa margi, en biashara margi, matatu industry, welfare margi. Ng'ama dhi rito mwandugi ok gidhi luwo ng'ama idhi twe. Yes. Na wuoyo molauru medhoga ginyisa ni dhi adhi ibo duogo. Kano obedo clear ni ng'ama dhi tweyo uru onge. Ne giwuoyo gi dwol adi? Achiel. Magi mko ombulu modhi didi. Yes. En ochala ogendni mamoko. Yes. Nyaka ng'i tendene. Kaka jakom osetemo maber. Yes. Koro wan bende onego yud tendege moko. Ka gi kacha. Ko wacho pache mogik. Yes. To bro luwo. Samo wuoyo kodi ni. Yes. Gise wacho pachi iko sipodi. Pok giwacho pache gi momiyo ineno ka jomoko pod nigi ruto. Yes. Jomoko pod nigo uru. To wiwa be kik wil. Neno oganda mabe nyalo ga defy jatelo. Nyalo ga pogore gi jatende. Ginyalo konoyo kaminyiso kanyo kodwa luwo. Adwa paro ni kata Kibaki kobedo president. Yes. Ne kombe nitie mang'eny manobiro manokobiro gi nak. Uhuru kanyo obedo president. Yes. Nyaka Nyeri noyombwa gi governor mobiro gi party machielo miluongo ni GNU. Yes. Nyaka women leader be noyombwa. Kigwa ng'ama miwoni okolo. So en oganda kadi telo mokongo munya nobiro gi party machielo. Yes. Yes. So en oganda ma kuongi chikiti e gik ma gidwaro. Yes. Kise address gigi ma key to them ka. Ati yudo jotendgi to bugo nigi. Kendo tijgi ok tek. Ok odhi lamo jatelo ni jatelo. Yes. Magi sani nitie jomoko mane wacho ni kik mondo mi ng'ato nene Uhuru Kenyatta mbi mar oserumo gino gwenge mag Central to jomoko koni mbi mar pod nitiere. Ni mbi mar Uhuru Kenyatta orumo Central? Yes. Ong'ega jodala gigo. Yes. E dakika mogik obro dhi to timo otieno achiel. Yes. Odhi rete gi mar Kameme to dhi Inoro. To wacho kod gi dho kuyu ma deep. Yes. Matut. Yes. To kwano gige mosetimo negi. Yes. Okuyu lokore mi penjo ang'o motimore. Obro kawo thuolo mare mondo mi odhi los kod oganda ne. Ja kizungu moro nowacho ni seche ma iloso kod dhok mar bo to iloso kod ita. To sama iloso kod dhok mana wuon awacho to iloso kod chunya maiye. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Onyango Olo. Jaduong' kilose dok dala mondo mi gidhi gilos gi dhok achiel. Une Kisumu County nodonjo ni to upogoru e paro. Sani eri wuok kimanyo Kisumu County. Ang'o mano timore jaduong' for benefit mar joneno mar Lolwe TV. Erokamano. Yes. Sama ne waloso sirikal, an ne geno mara ne en ni mondo sirikal olos madhi konyo japiny. Objective marwa maduong'. Yes. Manomiyo dhano go siboi kiriembo rangu matelo. Ne en ni wadwaro sirikal madhi konyo japiny. Yes. Kendo kane wadonjo ne wan gi geno ni ngira nyang' nyong'o ong'eyo kama onego terie jopiny. Ka dweche auchiel pok ochopo. Ne waneno ka koro siasa ne mbele malo dongruok. Ana winjo ni ka professor de chieth loka. Yes. Ka winjo kosir na moro go na simo to kendo ma wach manade matimore ni. Tang'o matimore. Ni wa winjo no wacho na nyang' dhi tho no dwa kawo telo. Ai
Tango mo nega nyanga, go nega nyanga. I was very mad. I wake at a simo. I don't know my kiki or get a monogo. Now any and two. Yes. To give me over. No logo what an young little. Negi work out. I pay you, need to pay you. Ten Takataka to send it a big cow carry. I mean, To speak at a number D gini. To Katako carry to be the Maromna. Can a professor Duogo? O uta neo kuyi ni kata uwe rally sports ground kani ene mwenye odwana nyango fa. Awinji. Onyango lo no uwe to gitabu. Yes. Jogi kuro chako lwen kanyo. Kuro winjo ni no chikwa 50% of government. Ana unge kama nechi ka serikali. Maiwachi ne momiyo no sando nyongo katiyo. Wachi ne uduoko mondo mu sabotage government. An unge kama no chika imiyo ngato serikali ngane. Ngato kisemiyo telo timie. Yes. O follow agenda mari manifesto manondiko. Yes. Unu nyalo mana sire kich enemo kao the benefit and the failure of the government. Kumano gima kamano ne to bende. Samu wacho no. Wawach ga urediera. Sama giloso serikal. I'm the only person who was not considered mondo gol ngato. Anyang samo loso o constitute government mare mokwongo. No poge maber man gadiera no utanene gi joge mano recommend. Oya nene gi joge mano recommend. Ubene nene gi joge. Unge kama nanyango lete ngato down constituting the first government mare. No time kaka unweli no. Kaka ne yuwoyo. Yes. Propaganda emana yudo kodhi ohingo wiye. Ko wachne ni ngane owacho kamato en sigu menyeke chieng. Mogo ketho go serikande piny. Lweny gi chako go uta ma chieng moro yudo ka koro en lweny ma ji dwa gore physically. Sama lweny gi nentiere manegi chakore. In nentiere kar kanyo. Be nutemo kelo thek nikech kano kiwacho statement mar ni ng'at dwa nego Anyang' chande. Ang'o miyo ni onge? An awuon. Yes. Kata ka koro uwe osegolo serikal. Outa koro jasik serikal. An pod adong. Akwayo meeting kendo gavana miya adek. Achiel omiya Royal Swiss. Mogik omiya Sovereign Hotel. Moro watime office. Kang'ise gavana ji nyalo wuoyo. Muromo kode ji ariyo. Ji ariyo onge ng'ato. Yes. Jogi nitiyo go together. Walos gini obed gimoro achiel. Yes. Kamigoye koko dongruok onge. Mondo jothurwa one matunda mane wachiko gi. Nong'isa no uto dhi Nairobi. Yonen senator. Yes. Oya nong'isa no he is looking into it. Oya sama nigole telo, an uyo gona simu, ni polisi obiro make office. Aringa dhi. Kawuok office ma speaker. Imake no timango. Ni nodwa go Anyang' gi bunde. Awinji. Kora yudo kiloko office oya. Tapenje to nyakwar tonda. Idwa go Anyang' gi bunde. Tung'isa kata bunde mapok abedo godo dweche aboro mokalo. Bunde nani kata Nairobi. Yes. Kadwa go yo tima nade. Kara no se thedhne manyaka polisi oketa around ka. Mana gi mako uya Mute Central Police Station mawagolo uya meka kanoriembe tich. Bunde no polisi winje kes no kama no dhi nyaka kawuono. To bunde no maki. To doyude. Riembo uya. Uto sadhi kucho. Yes. Koro bang'e ne awinjo ka ni kora dagi kalo budget, dagi kalo chike, dagi kalo gik moa e county. Mani dagi adieri koso ntengi kumora mondo beti. Okinyal tamuri, onge pesa okinyal bedo spent e county. Yes. Ka assembly oko kalo. Tiende ni kidwa tamuri kalo budget, ti tamuri ni jike ki udongruok. Pesa no dok Nairobi, pesa ne timo nade. Gima no timore kinde cha ni the division of revenue bill ne poko kal. Kora wajo ni gavana walos budget wani maber, man kech mistakes asene no 1 or 2 3. Kalore gi mokwongo cha. Why don't we correct them? Yes. Kech wan gi time. Yes. Ng'ama dhi wacho ni waleo timne nani? Onge nikech Nairobi Senate poko timango. Poko winjore gi National Assembly e kalo division of revenue bill. Formula podi. Yes. Kara na weni wawuoyo kara jofitina. Osedhi neno nyango lo dagi kalo budget. Kadagi kalo tase sign mase commit to budget committee. Kise commit to budget committee en gi ngimane. Onge gimora on stage. Awinji. Makuru gik mane waywayo matin mana mondo ka nentiere balancing moko mane members dwaro. Yes. To the executive benigi position watimo balancing. Kara kae en koro thedho kako nego maka nikech kaka inyalo gola onge. Mheshimiwa Nyang'o lo dana moro kwara moro maneni
ma ne okong'eyo terms mathoth gi eki. Iparo ni nitiere samoro ng'ikruok moro mar bedo korka kori samoro telo mar Anyang' kano chako kata delaying cabinet budget gi eki. Koso onge gimoro amora mantie minyalo wacho ni oyo ka to chal ka gima be nakose. John Arun. Yes. Idak Kisumu ka. Yes. Ng'ama ong'eyo gik matimore. Yes. Na ketho kanye. Live chenro mar kuku mar wach samo chopo ka ng'at ma ipenjo penjo mochako dogo penji kendo tikawo break mari mokwongo mondo mi ka iduogi wach moro machielo kendo migosi Onyango olokil kama loka ne entiere kane Jubilee ne kawo telo entiere sani eri bende kane kawo telo mar Kisumu owacho ni Haron tielo mar 2022 nyaka wabede kom niri nikech Kisumu lit no wachwiro pi wang'wa mondo mi walok telo niri. Migosi Onyango lo en adieri ni Kisumu lit nu omida biro manyo piny kar kairi Governor Nyong'o setiyo koso pokore na jabe to ina wuon ang'o mida timo pogore minane de loko Kisumu County. All that thought live chino mar kuku mar wache nyinga en Haron Tino wendo na okil kama loka speaker machon mar Kisumu County Assembly keno jalma Sani onyisa ni Haron ko mar governor adhibetie migosi Onyango Olo. Live cheno mar kuku mar wach Lolwe TV gini en marwa speaker mokwongo mar County Assembly ma Kisumu County higanero mar 2017 migosi Onyango lokil kama loka jomoko ne wacho Facebook page ni Haron mairi en ng'at manokonego bende bedo speaker nonego bedo mana MP ma Kisumu Central kata kamano wacho nobire komar governor live yiero ma 2022 Mheshimiwa magi dudote notimore mobedo kamano ero wuok mtoka ni rima ni utire godo ma tim kali joma no dongi eki bino ne gitimo tich maber minyalo kono oyo ato na wuok e dala chande lakini wote naka to tiyo makare girito dala witi maber koso dalo witi marach mtoka ne kondakta uchikore molwaro ko mama nambo lwaro ko ma passenger lor te driver tindi nimbo kende kana mo yu kepre okia kama dhi to gari dhi onge tich yes mosetire. But nitiere kabro Kisumu jaduong. Nitiere ginene estates mo Siasa ambia ni mondo migero. Nitiere towns moseketi Maseno seketi Ahero seketi Katito seketi town. Nitiere bende ginene od speaker bende gero kacha di mbele. Ne wayiero the governor mondo gero od speaker. Kose ne wayiere mondo ket town de. Gin gik mane ne wayiere mondo okel dongruok e ngima jopiny. Yes. Mondo olok ngimawa mondo Kisumu obed county mabende nyalo dewo. Yes. E kinde ma wawuoye kodi ni oseketnwa kabros. Yes. Adwa ni ng'e ni dongruok en ang'o. The World Bank, the UNDP define dongruok to include but not to be limited to brick and mortar. In fact, brick and mortar giwacho ni mano kemesha ma development. Tiende ni simiti giko koto kende oke dongruok. Ok mana gimi nyalo ne kende. Na gero gini kende. Yes. Example magiwacho kinyalo gero osiptal maduong' kabisa mapok none thurwa ka. Yes, yes. To onge dokta iye, yes. Onge nasa iye, yes. Onge yath iye. Yes. Ikelo dongruok ni jothuru. Awinji. To kawuono kawa wuothe town to wuochwa ok lil. Yes. To kech kawa ma wanyalo gore piny ma watho. Kawa gore piny koterwa Russia to osiptal yath onge kata ng'ama rwako wa onge. Ng'ama tinde rwako ji Russia kidonjo ka in gi maututi en ng'ama iluongo ni watchman. Koro kata muma maler puonjowa to bedo bed mor mane kiyudo piny mangima tiwito ngima. But oseket lwasi mar dongruok jaduong'. Dongruok ero kamane matin mosetimnero. Ero kamano gimi luongo ni lwasi mar dongruok ne mang'isi ni dongruok. Yes. It goes beyond brick and mortar. Dongruok nyaka bed all inclusive. Yes. Dongruok en education sector nyaka wangi. Health mari nyaka wangi. Infrastructure no miwuoyeno nyaka wangi. Trade and business nyaka wangi. To gima duong' yes. en livelihoods mawa. Ngima mar oganda kaka. Ngima mar oganda. Yes. Nikech waloso sirikal watimo gigi duto in pursuit of happiness. Kuom mor mar jopiny kata mar oganda. Yes. Inyalo mna mor ka nyathini ngima, odhi e sikul, kituo tichiedhi, gik midwaro inyalo yudo ngimani. Okamano. Yes. Kuom mano onge dongruok e situation ma wantiere niendi ma hospital onge yedhe nderni mane loso onge o concentrate manango e chuny town ka gi pesa mar jo
mar KUSP ma jo France gi pesa mar KISIP. To bende adwa nyisi, Yes. maendi ne en pesa ma ok Kisumo kende moyude. Yes. Mombasa yude, Kiambu yude, Murang'a yude, Kamoro taonde town duto noyude. noyude. Yes. To ne ochake gi 750 million each. Yes. Kane iluwo parameters mane gidwaro timedi kadhi mbele. Sama wuoyo kodi ni, Yes. Kiambu yude 1.5 billion. 1.5 billion. 1 billion achiel gi million 150. Yes. Nikech Kisumo odagi luwo mage chike manoketne, mare osewuok e 750 million, sani oduoge 400 and almost 30 million emimiye. Yes. En dongruok osendok chien. So why chik mage mane ok waluwo? Yes. One of the conditions mar this funding ne en ni, if you are going to affect 10 livelihoods, ngima ji apar kende, to imiyo gi alternative or you explain gima alternative ok nyamegi. Yes. Sama wawuoyo kodi ni, Kibuye ne nigi ji apar. Ne gin ji mathoth. Nonigi yoro moro mar livelihoods gi, to hawkers manondike town. Noteri gine ne corona. To corona nokawo gi te. Joranda ni corona. Jotheth noter corona. So the moment the donor realized that conditions demane seketho, yes, in a sense, ngani omikuru will lose almost 700 million per year that we should have gotten going forward. Pesa manonego beni biro gero wayudo mane onego beni gero Kisumo okethore nikech araka mane gin godo gi rikni gi weyo dewo wang' japiny mane onego bedni loso. Yes. Ntiere ngero moro migosi Unyagolo ne wachandre kawuono ni to kiny to winj ber. When the roots are bitter, the fruits gonna be sweet. Thank you. And you are very right. This amor mane path mane gikawo. Koro path manokawo ne en path ma Kiambu chopo 1.5 billion, then ochopo 430 million. Are you seeing that? Ng'ato dhi malo, inti duogo piny, to wan kauru na matin mwatimo ni donge ma donge chun nono. Yes. It is not about ni gero na kabro. The question is, igare gi pesa dito mi pesa dimo ne gigero. Mada tera penyo moro machielo jaduong' ni to ka ilose pesa ge ka obiro Kisumu County nyaka ne wachake nyaka chop sani iri. Inyalo wacho ni adieri gik mosetim visa vi pesa mosebedo ka biro. Gin gik maromre? Okromre bende ok chalre bende ok nere. County ma Kisumu yudo from the exchequer. Yes. About 10 billion. Higa ka higa. To about 2 billion. Donor funding, moko matindo tindo. Out of 4 billion from KUP, KISIP, KUSP, KISIP, KUP. A total of 16 billion per year. Kerewa mano nego bed about times 4 years mosa yude, we about 64 billion. Yes. Siemna gimona chiel manyalo chalo ni billion achiel. Idak Kisumu ka. Anyo maka ila na akwalo 4.5 billion gira cha ina no kacha ka korom. Siemna mar billion achiel turu ka. Pesa ni odhi kanye? Yes. Kabro pedo kabro ok nyakawo pesa miwacho noka. Ne kata dona obwogo mo Kiambu tero mbele, Murang'a tero mbele, marwa koro duoko chien nikech jogi kwalo pesa nitieko. So wengisa, yes, nikech na ori nyiew na koti, ikelo koti akawa, tikelo koti silingi 2,000 ta ori 25,000. Iwacho gigi kimo shimo Nyangolo nikech nupogurwe paro kod governor matiyo koso that is the bottom line and chopo samondo mi fix Kisumu County. Maendi e adiera makende nikech kariambo, yes, to pinyo kun kawuono. Kiny ng'ato biro to wacho ni magi e documents wa. Bro clarify. Yes. An wacho no kadwa go siasa miyanyi ji gimiluonge nying. Adwa go siasa magadiera. Emo miya wacho ni ranguma kano wuok no wewa kwa choko billion achiel. Kawuono billion wano no duogo dok ga mana piny. Masani wachoko 824 million thereabout. Onge higa mwasechoke pesa moloyo mar the previous year. Koro pod wadongore. Pori lo iya malit gitandi nyongo. Gima wacho ni jothurwa te. It is not about removing Professor Nyang'nyong'o in the coming elections. Yes. And anybody wants to follow me because Adigola Nyang'nyong'o, he is mistaken.
ng'ata madwalowa nikech adhi golo gavana matiyo gi Sani Gira Nyang' Nyong'o to en ng'at nero ma obayo yo to nikech an dwaro mara en mondo mi lok Kisumu County obed maber. Ne gichoko shillings bilion 1 sani gichoko shillings milion 220 to kod 4 kigo kwano mari en gimoro malach mokalo. Bende koro Sani ok yudre e Kisumu County mano pacha mano paro mocho kod Migosi Onyango lo speaker machon mar Kisumu County Assembly kendo jalo mowuok ko Sani mar manyo kom mar governor e Kisumu County. Owacho nochopo sa mondo moduog dala kendo wakonye Kisumu County. Iriwori gi jomoko jaduong' koso ibiro kendi kapok achopo kanyo? Yes. Wacho ni Wood John. Yes. Ni ng'ata manyalo lowa nikech nyaka gol mana Nyang' Nyong'o. Obayo. Nyang' Nyong'o ibiro gol godiochieng' achiel. Kendo jopiny osewinjore na Nyang' gidwa gol. Gima duong'. Wacho ni jopiny masiri. Gede jomoko bende mawacho ni oyo pod ok awuoyo kodgi. Yes. Jopiny osewinjore na Nyang' gidwa gol. Yes. Ng'ata nyalo golo Nyang'. Nyang' ibiro gol godiochieng' adi? To bang' Nyang' ang'o ma dhi timore bang'e? Higa bich kawa golo mokelo marach malanya. Yes. Ne wagolo na nguma kawa wene piny dhi bedo maber. Tinde wayuak ko jo-Israel kano na Misri. To Misri ne chwado wabo kata ne wachamo ring'o jodala wakara kucho ne berberie. Jo-Kisumo tinde paro gara nguma nyaka kapi wangi rochindo kara nguma ne rach to ne wayude gimoro wadok gi udi. Ng'iyo kik agenda marwa or our sole objective obed gola Nyang' Nyong'o. Mana dwa kwayo jo-Kisumo. Yes. Our sole objective kata dwaro marwa kaka oganda ma Kisumo obed improving livelihoods and reconstructing our businesses. Ngima jowa mondo watem mondo obed maber, waduoko hendniwa, jopur odogi puothegi, mwandu obed thurwa. Ana wacho ni kimiya town maler to kech nitie to ng'ato miya town molil to mwandu nitie, miya molil gi mwandu cha. Iye ka molil chane to mwandu. Tabed gi mwandu biro luoko ka molil cha. To kama ler ok nyal miya mwandu. Ichungi manyo kom mar governor Migosi Onyango lo. In fact wakungo clear mano monde. Imanyo kom mar governor koso kimanyo kom mar governor. Amanyo kom mar governor ma Kisumu County. Yes. Kendo adwa wacho nuni abiro kaka an individual ng'ata chiel ma offer policies mage, programs mage, manifesto mara will soon be unveiled. Tiende ni okanyal wacho ni ne wabiro gi jomoko. I have personally attended serious trainings on matters to do with coalitions, partnerships and mergers. Kuom mano, it is not enough ni wariwore gi Wuod John wadhi gola Nyang'. Wariwore, wan be wan gi gima wariwore gi paro e wich, ka wachopo kacha pachi opogore gi mara, donge wamiyo joma omiyo ombulu asara. Yes. Ma ka riwruok dhi bede, ma mano bende wanyalo encourage mondo timre, to nego riwruok okwongo bed mar paro, ok mar gola Nyang'. Ka riwruok osebedo mar paro, ni reconstructing livelihoods and reconstructing our businesses. Mondo Kisumo dogie kuma ne nitie, ji obedie gi mwandu e fukegi, jopur obedie gi cham ma gikwano, through policies malong'o mabeyo. Mano emonego bed ni riwowa, ok gola Nyang'. Kech kwase gola Nyang' rumo odiochieng' achiel. Yes. Higa bich gi wadwa timo. Koro kwadwa chako paro. Jomoko ng'i jaduong' to wacho ni iloso maber ndi. Kata kamano gisei ni nitiere chilo moko mosemien chien kaja chande. Ang'o miyo Kisumu nego trust jaduong' kapok wabire gimidwa timo to fix Kisumu County. Nitiere chilo mosegamien chien jaduong'. Ni wuoni wacho nero mar Lake Basin Mall. Yes. Iwacho nitiere kairi kani wuok assembly no wacho weche no wachore mathoth mokalo. Onyango lo ler koso Onyango lok ler. Onyango lo ler kapamba. Ler kapamba. Yes. Assembly no wacho weche mang'eny. Okang'e gima osetimore. Nya winjo sama nya wacho ni an governor ni. Ema winjo ni koro nyaka rang kaka ichako irango gima ifixa go kendo mimaka godo. Remember, I was not even the clerk. I was the speaker. I don't incur expenses. Koro kaka nyalo incur expenses kada check mar assembly makia kende kakia. An godo Lake Basin. I was chairman of the board, a non-executive chairman. For 7 years, kana se wuokuro na ng'ama ler kapamba. Igia biro Kisumu Ka se wuok na ng'ama ler kapamba magima notimore marach ne onge. Bang'e nendo kana achako kadagi go sei e budget mar county nikech ne kuoni e iye. Ma bang' tu ka se wuok to yoro ne pesa lal 2.4 billion. Ma auditor general mowacho kan. Bang' 7 years go koro na alokore jakuo momaka mutera court gi case na kwalo 4.5 billion na kwalo billion 4 gi 500 to mall mane bech gero mall gi interest te ma bank dwaro kuom pesa mole ochudo tiende ni mall onge
Onge Kaponini kao pesa na die 4.5 chaka kwale. Yes. Mall onge. Yes. Ariambo na gero mall to kagero. Ini ya Kisumu kara tego. Mall nitie koso onge. No mall to nitiere. Kuro wadhi mbele. Yes. O tera court higari mokalo. Tindo lock charges ga didi. Didek. No charger. Ochako fweni charges guricho, ochako kelna charges moko, ochako we mago, nyoro week mokalo kendo nyo lock na gi manyien. Mano ngisi ango kaka lay person. Charges mano maka go mokwongo ka. Ne ango mi loko gi? Nitiere gimoro wach ni eri. Ango mi ochako lock mar ariyo? Yes. Ango mi lock mar adek? No mako ji 40. Koro se we ji chiegni 30 wedong dhana par. Ando nan chairman makia kran check you kan kanye katigo sei mudo ngawe ne jopiny kech kot buku yina wacho gik manie mudo ngawe ne jopiny kech kot kuye mondo mi awach gige kuma nitiere e doho to nikech chik otamre mane momiyo ko atieko nyako nyiso gima chiko yiene mar wacho gimodo atimo ne Kisumu County okonya lose mado chiko tami lakini gimia ne Kisumu County chiko yiene erokamano ang'o monyango lo the temo pogore ma the fix Kisumu County gedong ponono ne yudo komnieri. Erokamano. Yes. Kata mar doho no endo be anyalo wacho nuna ler kapamba to in the fullness of time Nyasaye bro prove. Billion ang'wen pando tek. Dino yur kata kama nakani nus. No, wuoyi mano chako mulo manyonge chon jaduong samoro nyabedo gi pesa to akia. Mano be nyalo bedo. Koro gik ma aseywago nyaka nende wachak interview wane. It is not about removing professor. Yes. It is about ang'o mwadwa timo ni jodalawa. Oken mar golo governor kende. En ni to bang' higa bich governor wasegolo godi chieng' achiel. Ang'o mwadwa timo ni jopiny. Ano nyango lo abro unveil comprehensive manifesto madhi timo policies gi programs maparo ni ka umia chance masabu. To dhi timo gima summarize ni reconstruction of livelihoods and building of our infrastructure in terms of trade and businesses. Duoko ngimawa mondo dhano bed gi pesa ofukgi kendo keto ohala gi gik ma watiyo tijewa obed gik manyalo nyak kendo nyalo miwa faida. Number 1, adwaro ni grassroots projects adhi dedicate the first year mar bedo governor 50 million award kaward. Obro progress and I hope ni every year onegwa mede kata gi 25 million. Jiparo ni mano pesa mang'enya ahinya. Mano times 35 wards en na 1.5 billion kende. Majo ward or decide gima gitimo go kende gi. Pesa wano endo ko gi decide gima gitimo go. Tenders itimo gi kembe magi woda were gi mine mawuke ward no. One day ko procurement officers within each ward. So tenders gi everything itimo matiek kanyo. Prosperity house kagibire to not to ensure nangono there were compliances. Mondo pesa odonje ni jopiny. Devolution was to devolve resources. Yes. It was not to bring resources to Kisumu to ilore kanyo. Nenyaka tere ni the people on the ground. So empower the office of the ward rep or the ward manager first. Number 2, I intend to ensure ni issues to do with healthcare wamiyo seriousness that it deserves. Okonyal yudo managima wacho ni to kiwito ngimani kiyudo piny kata wito ngimani de yudo ngo ngima nyaka wa miss priority ma pesa mo allocate mago sibtande yudre osibtende wan gi na infrastructure moko no ger nyaka gi CDF ndalo machon ka onge tiende gero gi moko wayud na personnel waket yedhe watiek kanyo. And above all, another aspect that is very critical, issues to do with bursaries and scholarships gigo be processed at the ward levels. Kacha majoko ng'eyo joma nigi tabugo. Kacha maging'eyo the needy families. Ongeti ende kelo gi koni endi nitie jam, things can't move. Then we must digitize revenue collection mondo wabed effective and efficient. Gigi kata kawa onge pesa mitimo gigo to kayem nono. King'eyo Nakuru ne wachako choko go ndalo muspal ne warom. Kawuono ne Nakuru choko 2.8 billion. One wachoko 800 million te wachonwa ni professor tiyo yeye ni tich-tich 800 million kipogo gi 2.8 billion joka choko billion ariyo molowa. Pesa wa number 1 waketho hendniwa nyaka chiwo environment ma joloko hala nyalo loke. Number 2 waketo kundi ma pilferage kata kuo ma pesa ma ji choke chirni kila mahali
lalie mang'eny. Mago nyaka din mwaket an effective, efficient way michoko go pesa mondo beauty ni jopiny. Katieko in the aspect of issues that onego watim ni jopiny mondo gine dongruok. Yes. Awacho ni the part mar public participation in the office of the governor, adhi create an office mar monitoring and evaluation. Mabro ensure ni gik manyo jopiny owacho a public participation. The same things ma order find their way into the budget are the same things mobedo implemented. If not, Yes. a summary must be given to the office of the governor explaining the moment you got in that financial year. King your camera until 30 seconds tief twak jadong. Akwayo gwanda maluo duto kamora mora magintie. Jowinjo waduto kamora mora mauntiere. It is not about removing the current leadership. Mano can be done as a matter of minutes or hours. It is about keto etelo jogo manyalo loko ngimawa. Jogo manyalo miyo nyikwawa gi tieng' mabiro dage ngima mowinjore magi nyalo bedo gi mor gi chia ni jonyuol gi kata kwere gi manotelo nigi notelo maber. Kik wabed concerned ahinya gi golo ji ofis. Wabed concerned ahinya gi ngimawa mabiro. Ko kamano to mar Nyasaye bed kodu joka podho nyikwara moga Kidi chungidi o ticket mane? Party mane? Kawuono mawuoyo kodu ni ka piny imore kata godiechieng' an ja party mar ODM life member. Makiny ok ong'e waweuru ni Nyasaye. Wachopo giko mar chenro mari mar Kuku Mar Wach live elo nyadende Val mantiere kamera mokwongo Dan mantiere kamera mara kachielo koda kagi senior producer mar Zeru Babel ibedo kodu tiene maber kama nyakum ne kete Lolwe TV kech gini en mara chako dogo time kedi chieng' machelo kecho kingendo kiny na kelni wendo mare nyinga en Haron Otieno. Wakili, good luck jadong. Erokamano.